Nyikwara Mugajua, kidak e piny masani to nyaka bedi ni isewinjo wach moro mawachore ni chuo sudhe to mon chendo. Mane momiyo kawuono wan kaka Desert Mamba Productions wadwa yango ni to wach ni nobiro nade to nowuok nade, ang'o miyo ji tiyo gi wach ni. An ka gi jowetena madaher mondo wa discuss go topic ni. Gi kizungu wakete gi dho ngere wakete matin ni, what do men or women like or dislike about men or women, meaning it applies to both. Gini o affect wa waduto. An ka gosiepe na adek madwa ni waler go wach ni mondo watemane nono ni ang'o machuo ok ohero kuom joma nyiri gi, to joma nyiri gi gin ang'o ma gihero kuom wa joma chuo. Kachako gi kocha fulri ne joneno. Okay. An luonga ni Nyakor Masheti, kata Nyakor Mashete kiero. To pod bi nyalo luonga Nyakor Nyapala. Mane ng'at man. To kawuono nyakon nono wach ni maber, gimomiyo chuo sudhe. Ating'en kendo kan sudhe. Ji ema wacho kama. Ji ema wacho. Iti dhano. Kabisa. An nyinga Doti, to kawuono wadwa neno gimomiyo mon chendo to Chuo sudhe. wawegi kanyo mondi. Ana iluonga ni Brenda Obura kata Nyarobura, lakini kawuono adwa mondo ang'e, daher ahinya ng'eyo gimomiyo uwacho ni mon chendo. Yes, wambe wadwa ng'eyo gimomiyo giwacho ni wan sudhe. Nikech sudhe chamo kuongo. Kaka ng'e en ga guok moro mabaya baya Oloko pache. oloko pache en ki Tokai. en othoke chakecha dong. En koro mkori tokai. Toko kai to we gimoro. Bas. En tuoro. Yes, owetu. Yes. Sum. Su. En Laken sum. Yes. To mon machendo gi gichendo nade? To Chanda. sudhe no be kokai to thobe ji thoe. Yes. Koro chuo gi nego ji. Bas, koro ma Chenda to No, neki. wan berbe wachendo to kwaneki. ting'eni chendo no kelo paro mang'eny. To onge gima rach. Makata koro negi dichi. Makata koro negi To we chadi. owe chati. Choge yie tho. Paro mang'eny gi kaka nego ji mana mos. Kinde ni tu marach negi titia. Koro uneno nang'o? Matinde ni unego chuo mos. Unego wa mos. To koro ing'e gima timore baba. Wach ni odhi bedo matek nikech iyudo ka mon mowacho ni chendo gi. Odwa chako chandi seche michako manye. To odwa chandi samoro bokore ni koro yie untie kode. To seche ma un kode ni be podo chandi. To kendo ibro chaki fwenyo ni kata ko chandi monegi. To pod bro chando ng'at machielo pod machon Kata kapok weru, kata sama pod Udwa we. udwa weru kan, Be podo podo chandi. Udwa temo. Use weru, podo podo chandi. chandi. Koro chendo gi gi. Ito. Ina Ng'ama miyo chandi nyako ni siko kuome chandi. Mano tim gi emomiyo wacho ni gichendo. Yes. Koro Gina kawa gina ni mawanitie. gite. Iwinjo. Kawa ni mawanitie. Machendo. Mano to is the fact, mano to adieri manitie. Lakini kwani Unitie lakini uchendo. Mon te chendo. Mon chendo. Mon te chendo. Thoth Koso gi musera dogo e machendo. Thoth Koro gi. mane gima wadwa ng'eyo, wadwa temo. Nikech ibro yudo ni giteko so mana. masero mogodo chendo. Musero mogodo chendo. To ma osiepa ma be iluongo ni wuod sidindo makwacha. Musero mogo be pod chendo. To ng'at machielo mochako rumo kod gi chendo. Kare unu nyono ga kamara. Ok ni wan. Okine magi Koro sero wan joma mogodo. chuo. Chendo. Maiso ni already gise confirm ni gin sudhe. Ok wawacho to Nyakor Masheti. Yes. Yena yie wachak kodgi, wawenegi flow. Bas. Ginyiswa kata chiel mokwongo. Ang'o muwacho ni chuo sudhe? Wan ok wawacho.
Okay, ang'o miyo wachore ni chuo sude? An kwanza kapok adok ka chuo sude. Wawa adok koni ka ginene. Ka ok ni chuo sude. Nikech kae overall ne wawacho gik ma ok wahero kuom chuo. Ma chuo timo. To an kora ka an magi shida moro achiel kende. Gimomiyo ng'ama dichuo nyalo ya chamo kata kano chamo ringo kata kiango. Idak magi toothpick laki dhi. Ora mano kolo laki. Okolo kata ko madho che okolo. Kata ko chamo ginene ko madho pi okolo. Kora kiana ang'o mokolo ga. Wachuote. Tutwa. Koro mondo apimni gimo an no ka budh kode, lakini jopo budho kode. Ibiro yudo ka nitiere gimoro michamo to pache tek makati timri kode na. Ni teme iseteme kata na seche Inge gimama sechamo maembe. Inge gimama wendi gi maembe. Joma chuogi nitie kaka gidhinwa riwa. Owuok oko kucho, inibiro itedo sitrungi mari ot ka. Kosemadho sitrungi to kolo lake. Nyisi nango nitie kama no kuongo dio chi. To kanye kumiwinjo niya ni koro en poko bilo ka min ng'ane an kata gima bilo. Siko ka ye kae min ng'ane koserawo chieme hotel. Pinja gi muon. Okanya atich tarawe magawa kanyo. Insamira one iwe. Amodho mana pi. Didhi moti magawa. Kaka chuo. Okidwa Gillette dao. Imbe ikala kata iluongo nang'o Kempinski moro. Tidonyo ni atu wa modha pi gionene idonjo Kempinski. Pie ma modho gi toothpick mage. Emana koni kendo kumi modhe pino in go dasiti mar tinga lot e lweti kibiro geo. To modho pi mokolo malak. To pito dong nono ya. Iwinjo jamadhe jaiwedo ke jali kama tuo. Pi no Kempinski. We munda penjo. Seche mowacho ni abiro to sitrungi more mamadho. Tachako kolo laka. Idwa kona ni manyiso ni sitrungi ni atiko madhe ta kao toothpick ni koso mabiro go toothpick abiro ka kolo laka. Do mar ero mano nyiso kare ni ntima gima sebe. Ngeni yanya kwa mashi. Ngeni dichuo mabeti mongino. Mano nyiso ni chuo chendi. Ukochendi. Mano health or advice gino. Oni ni dental. Ngano loso maleke ne maber. Jo dental toothpick ketho lak. Ukia gigo. To kata ko ketho lak mano lake. An gima chonye wuotho ne gi toothpick. Koro iniwa ni mano tabia ma. By the way, ang'o mamoni kola laki tibol toothpick no. Iwuotho ka ng'ama wuotho gondo. Nitie gimi nyalo kole. Isekole kata na 1 hour. Kata na seche to kata ikole mi ikaw nyaka toothpick ikole gi kora chwich ikaw toothpick itingo kone pod kori imanye nyaka gi lweti to chono nyaka imanye gi wuotho to koro dong sara 2 hours ni ado bete hotel ngani ka poda kolo malaka 2 hours samor ikale yu kachacha ti yudo maembe moro kiuso wacho ni maembe siling 10 ni hawa wea oluok nago koro ini muode ionge pala mano kela e gimoro namba 2 mojoga ka madichuo timo ichieme wang'ayo nango ang'o michame wa kora penji koro wang'ayo ni hawa nitie ni koro ni chuo bochung'e bath kibanda nonyiewo maembe to chamo ko wuotho biro mago tang'o kibanda olosne joma nyiri gine ma gichiemo ga bath kibanda nyewa maembe tibi cham kati bed piny ka ticham maembe nino kitieko chamo maembe tichak wuoth dhi kuma ndi yani etera ma sasa ma to chono nyaki wuoth kichiemo ngene mondo mi chop ni anyalo nyiew gini e kibanda manyiso ni ambadhi marach koro achop gi kecho e nya kibanda ok rach chiemo ki wuotho e marach chiemo te koso chiemo ka wuotho teka ni chiemo ti wuotho koro ng'ama ka chiem kado chiemo to dibe manya ribe beta kata kama intie no chiema kata magawa okiwinja ki ochuno ni denya ahinya tirawe kibanda nyis mama kibanda ong'adni maembe oporni achari ticham kichunka pod giro biro moko kiki wuoth go nitiere kibanda samoro kuonde ma wan wadake samoro pogre nikech ibiro yudo ka nitiere kibanda moro ma kama nitiere otin ng'ane ne kado ng'ane nitiere ka kisungu wacho ni only take away kuri winjo wachno to kora penji ochuna ni nyaka nyiew maembe chame yo nyaka koka samoro yudo ni maembe ochiek deno maika mano to koro kwante kanyo ta onge lakini gimidwa cham korione be okochon ni maembe kende seche moko nitie kata mana madier dicho ma chieme wang'ayo oko ero
turn off. Chuo winjo mano. Makata chamo mana gimoro ma Kati chamo mana pizza, my friend, wangayo. E pizza bi Ai nitie chamo. gik moko ok nya chame wang gi. To gineno? Koro apa ni chuo winjo mano. ba Wambe koro cha nyakwa Mashech. Ang'o mokiero kuom wanadada? baba Eh. antie gi nyako mahero pok abet kode nitie nyako moro mana mahero ma aneno ka here nyako ne berna saidi Otochi. nyako ni otoya ma serious to koro nyako ni achako manye ing'e gima nowachonwa idiro luga asediro luga tasetimora kaka nyalo timora asekwayo nyaka lau mera wadhi akadh kata na but nyako ni onena nyako ni asetimo gimoro amora manyalo kendo mung'ena dware okata nokia asetimo nikech kata ka wuoyo tasewuoyo kode to nyako ni timore na natem nyise ni jaber ating'e nitie kake ato itemo mora saidi Kono temo kake dwa temo mora saidi Lakini boko mori, otema. Odwa temo mora saidi saidi idwa temo mora saidi to nitiere kake chunya dwaro ni mondo abed kodi tambe koro pacha oseyie ni mondo abed kodi iwinjo chunya se dwaro ni mondo abed kodi tambe pacha koro yie gi chunya pacha gi chunya koro seriore masero ni bas koro ambe an wuon pacha gi chunya kose yie ta an wuon koro magin joga gi ambe koro yie makoro amba wacho ni koro jaber ni to koro amba dware makore yes mani ngeni koro ka dwa chako timo ne gika atimo ne gimora mora makata ka koro kata na kwae namba ne tinde wan gi namba ng'we yamo omera kata na mondo miya namba ne kende namba ng'e seche mokamba ng'ama dichuo ok adwa mondo ket story obed mabor ni kore kanyo na kawo namba ni kuom ng'ane ni kawo lweny no mokadwar enemy kwayo momiya adwa mondo ene momiya mondo miya namba bro kawa higni haya machielo ibro yudo ka omera setemo jaber osemiya nyaka namba koro osemiya namba to kata mondo mi odwoka kata kupo na kata mondo Maximba kagoyone onge to kata komako tibro winjo ka gik monyisa kopo na nyise na here to nyisa ni kopo ni mane momi gochone to kare kata koro ng'adi no pari iwinjo no mi namba mondo time agwa iwinjo weche to onge ohala mogolo omera gino rach anyisi ni gik magitimo no seche mwamanyogi omera gigo to odwa sina sai ni sami gocho gi dwa nyisa era to ibo eri Aduoki kuma miyo moni chendo ing'eyo sami manyo gimoro itiyo matek e kiyud gino gimiyudo mayot weyo yot to gimichandori na yudo weyo tek to koro mai momiyo asetiyo matek baba kare matiende ni gini kare ging'eyo ga ng'eya bas to ena wich teko moro ka mar chendo ing'eyo koro en adieri mon nyathi manyako ki kwae namba moyie momiyi ok damiya namba na ka like there is nothing bas kase mi namba mano go ahead koro you should be persistent ok ne koro persistent ni asega teme dire moko na teme ma iyudo ni aseteme ma koro awacho ni koro persistent na rumo ya okada persistent ang'isi jomoko niluongo ganiya wahenga na wahenguzi ineno kama kelo no ne giwacho niya atafutai hachoki akichoka keshapata ito iol persistent ni rumo to pok iyudo mano doko tim kuro nyarukura yawa ang ne ng'ato manyama nyadweche adek ng'ato ng'wen dhi adhiya yawa to ng'ani dong no ito igni apaka ng'wen kwani nulo jo muma ga ng'wen tin mano muma muna pimni ingini bare koro mano muma ni Jacob gini ngane gini nyen mano manyo no dwa matincha lakini maduong'e man nyaka ne wena fast no no iwa go dwe ja kwene lakini ngani nyingi machon gi matinde gi dwa pogore ni ke no nyalo yie ni yesa mato kamano mojese apimni wacheni iyudo ni ya kapok achopo kuom lea gini mane opandne igni abiro ke kwaya yeni mane kwaya lakini no chako poni joma chogi the sude nangi bed
nia koro ngane ni en nokiani all this time en Omera Idhi ketho gini. Omera pimi ni. Ingeni ya. Wacho ni asetemo manye. Osemiya nyaka namba. Wacho ni kosemiya namba mano go ahead. Donge? Omera go ahead ni. Omera persist cha, mo wacho cha. Omera se persist mana timra nado omera. Ingeni seche moko persist makori yolo nyaka wadu. Yolo wadu mondi konyi persist ne. Omera se olo ma se persist otamore. Ingene ni la mane kwa ne mane no go siep ni omi odagi wuok odi. Ase olo nyaka persist. Kipenjri nia ang'o omiyo persist nani ose persist ahinya lakini okonyago lemo. Donge koro mae machanda niya ema koro bire chuny wach. Koro chuny wach en niya ase persist ma koro wach ni koso nyaka bed niya aketho mana sa. Tasta bukana bwana kwani otuno ni nyaka bed nyako ni nyiri ng'eny bwana kwani koro ng'eny atwanyora. Koro ng'eny seche matwanyora ma koro wach ni bwana nyako ni okachaka gochi ni bwana. Ikethori. Akethora machiria. Ni koro aseling one karembe nje more ka chande koro ngeni tok ma koro aseling ma serious cha akapo kiwacho gimidwa wacho no ingeni sami chande ni dong en sim okobloki manyiso ni gik mitimogi dong mitne takwali to koro ka mitne to ko okiyiega kamano unu kiagi chiemo ni mit timera koro apenji koro chandruok na mamitni nige apenji idwa no konyi nyako ni ber ni adier tidware mar adier donge ana biro iri ninge chiber na adier timnia mi nyako ni mondo nenia isiki pare isiko we atie ki aimane koro timnia dong in gi smartphone ma pachele okawacho ni nini model gokinyi kicheo or message kidhinindo or message koko duoko schedule ntiere sime moko ma schedule messages ket moro madhi saboro penje kata ni ichama gotie takitema gimana kama tu penye na chama yango ni gobe no pesa gima chama ni kadwa ni penje gimi chama lemo to ka chiyo pesa oranga siku mana text to kiduoko mama kama mimi obesimo ko iko ni nyasaye daki gweda ginya ko sicho giseul nyasaye pami kulendi bwana nyasaye pami to nyakwa machete gima wido wilgoka ni to kangi sewe kamano ni to koro kasore ni wi apoko na siku hizi kapoko nyasaye pami wewe mtapindi ingeni ya ingeni ya umera se chandora gi nyako ni koro chunya to koro chwanyore makoro wacho ni bwana nyako ni bwana ingeni chesi timoko mi wuoyo kendi koro nyako ni mi pa idhi donjo odikacha tipo koro nyako ni ko kabit kode to debet ni mage gik mane Fredio kale mo mi wuotho ndara to wuoyo kende koso en ngamo jakadongo do Fredi jakadongo Fredi to no chandre diere mano chandre cha moini ine mimi angti mangota kia ni chon na chalo bang sa to koro ni ma ok denda nyakwa machete tiyo gi mangat nyakwa machete we wawe mano gikani we wawe wach no gikani wanyalo dhi matuta ahinya ma tingeni kapok iwe baba iduoge kanyo seche ma ina ni sewecha koro kocha ko penyinia kwani ulikuwa unanijaribu tu koro mara ni kwani we ushauri tudongine no koro omie dosi omio mara ni cha okachunyi na saa echo osegi kendo nyaka mwingine ndo omio nyako ni cha mar neno ni ngani kare ngamo pusi wala opusi na ineno kadwa medo point machielo go gik ma ok wahero about nyirigi koro ang'o mamono gi amona kumin gimoro ni nya ata dwaro gimoro kama kata okadwar ok wacha dichiel gimoro straight to the point nikiise nyomoka wacha straight to the point even ni an cheap to kiwacha nini kamano but adak mani ingisa na ngako ni babe akinapenda hiyo nguo ni smart ukitie giwi yangu mama mia wacho nini panio kwa dili wana nyisi ni nunulia
bile mane in kana nyathi mathizo kone nikichiemo dak mane ni tamu Koro ni ng'eni tamu gima koro rach kodgi. To, kik waki to Mondo wach. chak kela gima rach na kodgi. En kine owachi ni kine tim gimoro odwa mana mondo iti gi pesa. Nikech winjo ni ile mon. emo mi wacho ni ati gi pesa mondo iyud pesa dong alafu ng'amine notimo kamano no samoro kigolga gimojoga chak nito chuo moko mangonya ok gol ok gol Chuo luo. To dong ing'eni ya samoro Ung'eni useke poko nyaka bed uwuotho mogwedhore. gimonego ging'e samoro budget is tight ya budget tight kanye biro ka budget tight kanye biro mo era iluongo nang'o expense idak e ot wawach ni konyuomi iwuon idak ga accountant monegi mi nyaka receipt miya nyiewogo ini wacho ang'o to dichuo biro gi chiemo e lwete no mano iluongo ni accountability Ing'e gimojoga we anyisi to winje ni dichuo dhi e chiro dhi bagen bechalot mano ok gidwa ne lingine winje ni mano ok gidwa iting ibare e chiro kia tich inkelo alot ni mo To pile. to kang ibiro gi lweti nono ni ibiro na maka dichuo raoga e supermarket ok kibanda ang'o ma okibara nyalo ma banda kana uso gi mama wa iyudo ni dichuo ochungo gari oya tich kochopo alot pesa di 20 ni oyara ma 10 ni ogedi na ma to kara penjo unia apenjo unia kare mane boka tieko ni to nya pesa na dek 20 ago maga bich onge dichuo timo fudhal hasa hii ya omio no kosara gi customer mama moro biro ni asikoro dwa ngiepo tanyise ni ang'o midono ni kadhako ting'o dhi iwinjo mon dondore mon to weche wang'eny ng'ama dichuo nya biro to chako ng'iewo ni penye ni dak mane ang'o logo we apenji dong tijeno wach ni ati tijen tagore we apenji idhi e chiro ng'ato dwa nyisa nyanya mang'eyo ni mato ninga ka ita mo video mane wach nyanya ichi to samoro inot okadwa chandi isama weni nitie gik machuo kia nitie season mar nyanya nitie season mar kitungu sani ng'eni ng'ama dichuo kodhi nyiewo kitungu midhi miye mar siling 10 odhi bagen nikech sani kitungu onge gi sama wen koro in ng'ama dichuo berbera dhako kadhi to dhako waduong' isania ni kitungu siling 3 siling adi 10 kata 50 nitie kitungu mar 50 to kiwinjo mana cheli tedo godo didi weri gitedo kwani mago ero jikono kelo e point ing'eni adwa mondo abi kode to samoro in ing'eni koro in 350 ni ema adwa ng'eyo ni to koro poka company en mani nikech abiro to in e waonge kodi koro ok wadhi chiemo nikech waonge kodi donge momiyo adwa mondo gima onge cha isewacho niya osiep chunya ati ng'eni kendo koro kitungu tonge ot ka tan marach mano is okay anyisi ni kona to dongi biro go lakini angima koro seche ma nyiewo mi nyisa na gima duoka ir gima okadwa mogik dichuo mabiro nodwa nyiepo to chako madoni ni to nyanya tine beite kwani une mudwa gero sma wache okwa bagen ga by the way wan kake joma chuo kwa biro wago kod jauso mbaka owada chuo bagen okoka chuo bagen we munda pimni okwa bagen ga wago gi jouso mbaka kadhi nyaka go kode mbaka to koro mbaka madhi go kode adhi go kode mbaka ma ningecho kanya chopo kabuka ni kwa mona customer nyaka ser ni customer nyaka ser customer no customer koro ina customer kora chaka siri an jauso kapo kisera we munda pimni api muni wach moro kama chielo baba kapok wiyo wil nitie wach moro machak sina kodgi gidhi baga korka nyimbo koni nitiere wach moro marach na mogik omera sesero nyako odonjo na e ginene kacha e boxi kacha to koro nyako ni kosedonjo na e boxi tanyiso jaber to koro in kaka nyamama wadhi wawuothe oko kacha matin to wariere wadonjo hotel kacha wabile kata gimoro kata ne seche mwadhi riere kech de monjo monje diere ka to wacho ni to kare koro kwe wabare magawa ka to wabile gimoro koro wasebare magawa baba
omera nyiewo chiemo an kaka boy child. Alafu uko chiem. Iya nyalo wang kata kendo gina ambe chwanyaga. Ni ada we mano. In fact mano ko neno kako chwanyuni. Unu joma geno chwanyo wasai. Lakini ing'eyo nitiere samoro mabe nyaka watim kamano. Wadog ne joma nitie sababu kendo. Anyisi tim not rach ka ng'ato osenyiewo chiemo to onyiewo e hotel gi pesa ok onyiewo marot to ting'e ni nyamuro. Koro konyiewo hotel cham tigi money take away ji take away to nitie nyiri moko kata ambe ma ojoga ni nyathi ma nyako inyiewo gero ga chips gi gweno waero ga ata ere koro nyathi ni mulo chips ariyo nyathi ma nyako ni alafu gweno omiye bam gweno to kayo dichiel to we kanyo kingise ni babe si ubebe ati for what mano to pesa poko chamo gweno ni ariyo ato chama lot magisama wuongi ni gweno achichake yudo niya seche moseweyo ni dongo sewacho ni okonya kata na tingo yasto kuwuok kanye kitu nyisi ni babe unajua mimi hata sina fare alafu sasa si unisaidie tu alafu nitakula nini usiku unajua hata leo sina sapa to owegwen ambe kanyo taila udonyo ne mongi ahinya koro wadoge chuo moko magolo nyako ni asiro nyake date alafu pose chope date ochako penye gik moko iyudo ka nyako no endi otimo maybe fashion alafu anatimo koro economics so kochako kilo kwane mesa koko dwa nyiso nyako no kaka en otegno gine oriek otemo level of gine no IQ level mar nyako to nyierango alafu record what is that and you know in kanyinge ni nyako no pachetin ikawe na to mine no wacho ni nyako ni pachetin nitiere gik ma nyako ni ong'eyo ma en to kia in ka penyi ni fashion nyako peso nuga mano to katambo chwanya ikoni endo mano to ng'eyo ikoni opimo wi to yawa kanyo katamba to koro gima sana fiudo ni gino soko do means nia nyachi asiro nyako modidate ka to nyako ni ofuafua iti tena nango in the first ito kufuano tikatia kani tie dichuo matimo gi mano to tabia makatano urugo apenje kanyo to katie gimoro mosina kendo ya wadichuo wane chuny town ini mosana angi idak mane sasa sikali di onge mosino no angi ni moso nyeo ina pe nyama pokineno to maybe ko watu ngere angi angi mora doti chuni bo mama Nairobi kacha dano dich samori lausa okanga to kasi sasa to ingegi marach in mbele samori ngat moro ma masoche galaga to luo toki mrembo sina kuita mrembo omio kata mama sindi samoro isene no catch gino samoro chieng more ni ywagi gimomio no kilogo na iwaga ng'wenya kata mana kibeti nyolwa kaki beti olwa different maka nyo makwalo ji e town to penjo mokwongo mado penjo gimano kari ng'eruok cha ochakore ga nang ng'eruok mane chuny town do ilawa gi sasa tilich ma korang chungi to ng'ato gima jogi okia the way you present yourself to a lady is very important koro in kibukri ni dwa siya endara andia isana no jal sangyo ni gini yili me uru thuolo ma monda nyisi gini waje ingene ya seche magwoke ot no ko winjore ni wadhiro no ko namba chiel koro idwa nyisa ni karomo kodi tadoge ot mondi adhi aikra mundu nikech aseneni koro ibro pango okay if it's a must you talk to someone lazima uangalie ni ngani bodwa wuya dia ben gi time na to in mai isemoso ngato samoro doti omosi maber midwoke ni poa to ni koko otuchi gi mbaka to iti wuotho sa leoni we kata mano uno ku understand gini moko masi moko ini chung isegocho ne ngat mo ne gurade go sinse ni niko hapa already en koro kamo chung e posto no maka ini yonge teach ene modich ko di madam ni aje to suda madam tukupeleke wapi tisanyise ni ya niko sawa
mang kise kwaro wangito ko ni kata ka gin gentlemen tingeni ya samoro umbe nyakunje nja gima ngani dwa wacho kaki wacho ta manane madi chuo chunge chuo dich samoro ada lapo dakika ta ijao chuo dich die tich ene mobiro penya ni ko sawa ko ni ko sawa na de to ine mi ngamo adala no kia taon en mi penje ko sen mo penjo dongan madwa penji ipenjang idwa penjan in mi kia taon lakini ngama ni chuo to penjo moro taon ni gimoro be chak bedo na marach ka omera ntiere nyako moro una kode maber to nyako ni kapok imose koro en osiepi ma dongere luongo ni girlfriend to girlfriend nini osiepi ma nyako ni kapok imose ok obi mosi kapok itimo gimoro amora ok obi timo kapok igochone kata kopo iduoke ni en gimi nyalo kata winjo koduoki kimose sasa babe umeshindaje poa to wegi kanyo kichaki penye to leo uko free hapana yani uduoki gik moko matir straight to the point mwacho cha koro mato koro katana dagi yena kende relationship maende manyango neno ni in kendi dong mangiso ni ntiere ngat moro ka moro mago bathe seche moki kone ngako to piti sike nango bingene ya ka wayo se jogore gi lak kat yor mana message pile mat samyo moro timor kata ka poka wayo jogore gi lak wadgi ilo kata ka kora ka wayo duangere gi lak iwinjo pok gi jogore kora ka duangere tema kata ka mosi mana kamano sasa poa to sweetheart yes kapenji yes in se text de chel dirio dide ineno kiduoki mani poa okay boko ni kata no okay ondi ko ni k to koro imbe kitie gi wi mani mondo mi wi ane ma dwa tiyo godo kamoro idoti akeni dwa kino point madwa wi ane ma dwa tiyo godo point moro nikech ibro donia dongo siko mani poa yes alafu chieng moro to seche modi kata seche moko pokore niya ni koro niko mgonjwa chieng to koro dwaro pesa niko mgonjwa nilienda hosi nataka 5k agent wanataka 5k ndo waanze kunitibu siji nani amefanya nini sasa tokoro ndiko paragraph wanataka kunifungia mlango chieng to huyo ndiko paragraph or ni message ni asi nataka 5k agent dongo ngeo ungeni angi pesa kinyalo mie kata kinyalo koro ok ni to ni ka mano point machielo gero pesa to pesa pesa kwani ka onge pesa kata indi wuoyo ka tuambe pesa no kwadwa ni umie wao okanyami ingeni ya owacho ni wambo nego wamigi pesa samoro ka wakwamo ogore na mateke mano tunya ito kikibed ni inga aje ni wan wakwamo mang'eny wan joma nyako jakudeu wangwa udoni unukwamo mang'eny kendo kwambwa onge gi notice wanyalo kwamo kata sama rach kabisa to be kingiso ni onge go to mano koro makosa malich dongi to tango makoro miyo bedo makosa to koro ionge go nango ngama onego bed go kionge go iti kisekoso koro idwa na tim na to inango mionge go to kanto nyaka bed mumi wacho ni wan wakwamo ga saidi koro kwambu saidi kawa wewe wachikwamo kawa wewe wachikwamo gimoka ni nyako makia tedo ngeni mato konego kata wauoyo ando kanyo to nyaka wuo donge poki bedo personal to kora pe kata kambe kanyo to kata rachna en nyako ni okiate do en chiegi koso kiate den girlfriend sora michiwo emo udwa mia penyo to dong poki bedo personal nikech wachno kata rachna saidi mano kata iwacho to kapo ni kan wachako to nanyisi ni anto akiate tikoni ya nyasani inyawe nyako kinyaka upatik mondo ipuonje ikoni ni nade janyuol ni nani kanye to koro kikiato nyathi ma nyako kikiato nyako to kikiato ber to ka nyako kiato rach donge ngene ya an kake boy child ngech yido ka seche moko kana dongo dala ka secha tinyiso ingen chon ninyiso ni ya wuo aro mona pim ni nyaro bura mona pim ni nyaro bura
chon matin kata ko ka ngama chon matin koro mana pim ni wach ni nyarobu iro ni ya kane yeni tiere cha ne do kane wan ka ke nyithindo machuo ma yawuowi inyisi ni ne ka jamni ka ango me poko gongi digi jamni pa mana ni jamni ka doge ka ngama dhi kwath kena ango matimore abila ineno kumiterie ine makinyi dhi pur gi ngane gini kinyi mond chiwi ka sa 10 kinyi iwinjo gik machalo kama to kiduogo itemo kata mani kurangi se akwath tibira mondi teme kata ni oe mach gi nyimine ni idhi bule ban idhi bule kata noduma inbe ing'eyo kaka lweny ne wuok nyathi ma dichuo mara biwinjo ke itiyo ni kitam moko ni nyathi ma dichuo sodra seche moko biro isodori e dhoke seche moko ach kata ni osede kata rabuon moko to rabuon ni iyudo ka seche moko idhi ok inene to ayi marach mana kaka nyathi ma nyako be nyalo bedo nok nene tipo kinyono sufuria to owilore makata rabuon moro achiel kende emo chikore to kata nolwar piny ipoki make we wachno gi kae mano to wach masiria wach tedo ni tidwa mono wawuena wach nyathi ma wach moko nengo wawachi nyaka wawachi magi monengo bed ni nyako ok onego bed ni okia tedo yawa nikech iwacho koro gik iwacho ga ni konyuomi idhi kan ingenia gimokuelewa kia tedo ka nyathi ma nyako okia tedo ok rach lakini gima rach ka nyathi ma nyako okia tedo to ok en willing mar ng'eyo ing'eni ya samoro kamwa donge in nikech ing'ama filore ifil ni aromo ok adwa dhi manyo kienyecha moro piny kacha idhi ikaw nyar jatelo moro to nyar jatelo nyaka nodong nyaka sani itimone everything pesa nitie kora penji ka pesa nitie ang no dhi e jikon sadi ka oyie ikawe mikete ot to nyisi ni babe tedo takia to kinyalo puonja I'm okay with it to in dogi maromena no seusi ni wacho ni kokia tu weru mano bingama pachele radie tineno ka ingene ka to joma awe oduoka ineno ka ko wadhi di mabon point onego wang'ade gi kan ka to joma onego walaum gin jonyuol okay wacho kama en janyuol onego ka en nyako onego bedni opuonji tedo nitie gik mipuonjo nyako gik mipuonjo wuoyi ka min gi bokia tedo ong'iyo ni maid timo gimoro amora ka min gi kia gino pod dhi ne min gino momiyo machicha koro jonyuol ineno gimoro ma wacho to koro kik wach no kuero nyiri kare wach no kuero men nyiri nikech ok gipuonj nyigi tedo nyako maber to ahero kapok ahero min nyako ineno gima timore ibiro fwenyo ni nitiere kake apimoni ni wan jok machuo niketowa e ngima moro to seche ma niketowa e ngima moro to nyithindo manyiri be nikete e ngima moro yes kami wacho no to kendo koro otek matin odbedo matek nikech idongo dala ndugu moro dongo town okia kata twe rombo koro ento wanga ka nyathi ma nyako wacho ni okadwa ni dichomo kia twe rombo joga angne bed no akonyere na nitiere jomoko ma they've never gone dala koro ji ainago ikonyo gi nadi bro kelo topic machielo ma jowinjo marwa wabro kelo nu topic ni kuma ji romega nyaka koro ang'e nikech imbe nyaka ing'e kuma irome gi ng'ati inang'o midhi manyo ng'at mokia to irombo to udwa pidho rombo obro wacho ni eyo malong'o lakini wacho ni wabro ng'eyo koro maber kaka ji romoga gi kuonde ma ji rome to be gin kuonde maber ka ji rome mano wabro ng'eyo lakini koro nyaka sani ok ang'e ni idwa wacho nang'o nikech topic ni to wanyalo dhi kode mabor makata nasani kod miya thuolo to pod onego wangese wangesi yangi point angini wango wana data giong wachini wango ya ano kaero dicho mayara doge ela doge ma kuto kadhako dicho ni godimbre yawa idimbori masamo
in onego beni sama kiyaro dhogi titok wisdom. Yes, Wisdom pukore apuka. ma in wisdom okidiewa wis Nia, iwuoya in wati nje babu wati yako ni piara wati. Nyathi madichuo piara wati. Mano gura. Nyingno kendo ka iwuono. Nyingno kaluongo, taluongo. Ingeni ngano nyalo bedo nyawandi. Kanyo to udah di pasar. Nazo nyizine ngejoge. Dichuo en ngama komi chance ko dhi wacho mind ne. Okichaka goko ko kind mon. Ini wawe yaro dhogi Nia, ni luok e plot. Ingeni e kind seche mon. moko nitiere moko kata ni goko ke kind mon, mon ema goko ke kinda. Tino ado kwege. Amanyo yuma kwege. Well, you know, kraj. Gimate moto ni ya. An okayero dichuo mayara ya dhoge ma ok tok. Kata ka mon goko ke kindi, manye kaki wuoyo ge wisdom. Okay, pup ni apupa gi wach ni bup. To owada oparona chuo moko keko to chuogo to mon moko lueru. Dhako nyalueri mionge kwe. Ineno ka en randiri, dhako timo randiri kuomi. To mago To kore in wuon motimo randiri kuomi. mago kore chendo kadong magegi. ato dong koro dhako ka dhako setimo randiri Agora ambe okuler na ni randiri nota. Randiri chata paro ni en ngat moro mani gidel. Were ma Indo jiki yogi. okomore ni dhako pidho maber. Dong wach ni ati kila mtu Ka pidi maber to gino nengo apply both proportionally. Amo nengo koro andira. Dichuo mondirore tidhigo kanya. Dako iti ine. Koro angang na pidhi ta medo mamich ya. Kanyo tingeni nyaroburo wuoyo maber. Seche moko nitiere kaka ingeni kanyo to dok na. Wachno Kapok odok na to awegi. point machielo mokayero kuom nyiri. Ni wadet kode. To en kuka weche wa relationship waka odwa chako compare gi moro mar osiepne moro moneno Ni ng'ane donge jong ji timo ga kama. ni ng'ane notero wangi apenji for growth and development to occur. See, we have to do comparison. Monde kora penji inge gima rach. There is healthy one and moro ma ok en healthy. Apenji gimoro nyaro Penja. Kaponi dine mamau. Odak niga manane inda kibede kanyar ngane kama chande. Ingeni andina gombo ni dina bede nyar ngane kama chande. Gika kikawe. Samoro nitiere gimoneno kuom nyar ngane ma in ionge go, but the way mopute go is not the right way. To kore manyisi niya. Comparison is not bad, but kaka ikete manyisi niya. Ambi. Anu ge kaka mino nyalo insani okay dina bede gi nyako ma chal ngane to timbe gi meke. Ni golo ke kanyo. Na golo ke an manyiso gino nyola. Inerit gi. Magi timbe gi. Ringere. Ongiga ngia. Magi moko ruwa nyisa ni notimo. lakini mane motimo. kumoro nyaroburo wacho maber. Ka en gi udwaro uma you compare in a positive way. Ni for example, yawa nyagwaro masheti gini gigero ot moro maber. Ambe chiemo da gombo mondo wabede gi ot machal kama. Ne kaka dongruok be bire kuwe. Ingeni kaka nukete. Iko ni ude. To kusede teruka. Iwinyo ni anta ngamo mi okiteraga out kama ni teraga out. Ni mane kaka na jo mano tema. Lakini point moro go chako. But anyway, you know, kata relationships mawantiere. Ingeni ki ngato our human nature nyaki ngini ngane itimone kama kwani an gima kosa mane momio mok nyal timore lakini okchangi kesne okochuno but it's good you know there is something maon okonego watemre like living a life. Yes, because human nature kineno gima ber katimore kamoro idwaro ni imbe gima berno otimre kitimane. That is where comparison comes in. Kore mama batie kone niya. Ineno comparison. Koro where kenda
imbi weya adong nyaka we nitie sama anya were to nitie sama anya dhi kamoro achiel tie kwacho kata en no awe embe no awe ka ber to be iwacho wacha ni ma to ber comparison ni ober lakini okinye kaka iketo comparison ok chai ibukri nyiso partner ni for example also it goes to ladies telling their men ne anto be aparo sije ko paro nyaka ex ne kaka ne nyiewo ne kia ne anto makata na dong kumana ingene ngat mokia osiepa mokia lakini gini bingeni chuote ex en osiep ni machon ni osiep ni machon moro machon kiko woni en gano nyeti dinan kan gingane ne dina chama magwen kani tudongeni kata joma chogi sama une udi mama moro nalo kocho ni chuo ludho ji chuo ludho ji osiko mana nia dako nyako moro yane an go ka nong'eyo tedo ito gik mitedo osiko koro mano ok ber mano to unhealthy idwa compare relationship ma untie sani gi machon forgetting that people are different to kata kidwaro ni mondo anyiew ni TV maduong we biro na niya to kwana nanego ng'ama ma no kanyal bedo gi TV maduong ama ibiro nade kwani ni chuo mane mapogi gi nyakwar machete ite ko ni chene ma to ka ogeti isiko ngeso to kata ni seche mobiro ni koro odwa lemo ne chiemo to bokora boka ni Nyasaye kata ka bedo ni TV ma kelo ga chwanyruok e odwa ka ingene mane ikio lemo ne chiemo koro penjo to koro chiemo do koro gi TV ibe koro ingene chako lemo gi pachi kucho ko Nyasaye omi aparo gine moro wachik mu gi mbaka moro matin atiek no gi mano nyaro nyami ngat moro manang'eyo koro ingene ne detruok ne gi date gide gi jaoko yani mar Kenya to koro jaoko ni ingeni tega times moko mondo giradi to mini go chwachwa lembe chunyi ne go jirwale ne ochako malemo Nyasaye akoyo ni nyithinda gi kiboyo ne chwo manginyara dogo pile yani apenji maro ni obedo personal apenji ne nyakwa machi jaoko ni bewinjo dho jaoko onge to dongo le meot ipani nyathi ma nyako ni ne winjo no ngado gi lemo gi kanyo okoni mama onge gime dwaro na maber Nika kinya lemo na yuri ngamba ni basi. Tulungi no ka jogi chalre. Ninge kama miyo ka personal, to nyako ni be ka personal gi chalre. Mama wuoko nego ni. Weche ng'eny ka. To ko igdio ko nyati ko kawuono. So daer ni ya. Gik moko to wawacho ndi. Yes. To obvious gimora mora ma nige chakruok ni. No, gimora mora ok nya bedo marach te. Ber moro nyaka be. Kuro wawach maber le mokari okay chagi kone an gima dicho ma ero dicho matio matek dicho matio matek chunya we gikanya we wati gi wana date gi asa ero dicho magolo ya maye dicho ibera beri wora gole pesa mondo nyako ok no wuor do lu maber wacho ni ngonya owe ngunya koso we gikanya nyako macheni nyako mie koro an nyako mahero nyako mahero nigi timbe mang'eny to iwinjo kachako kata na gi kuma owacho ni machiwo pesa ahero nyako mamiya yudo pesa nyako mamiya tiyo matek yes to ok moro ma wacho ni nobiro ni ni to koro in nanego ng'ama miyo ok anyal bedo gi gigi longi kore mi wacho ni tigi pesa mondo peso ngi kodi pero me wacho ni atero di joma matiyo ma chiwo pesa to mondo mi chiwo pesa tiyo macheni ya kwaro bura gidoti topic ang ne chuna chaka hero kendo anyisi na hero nyi wacha chielo ikone kero nyi mang'eny nyi mani gitende machielo nyako ma miya kwe kaka ng'at ma dichuo nyako ma ok omi dichuo paro mang'eny masabi winjo ka iwuoko moko kibeto kari ma chunyi weyo wiyo makata ka biro kan tire gi paro wambe wadwaro dangni mag paro tanyalo nyise siep chunya kawuono odiochieng' keber koda wegi kanyo to kapoko we anta era dichuo mamiyo mawe bedo sudhe mondo we miye paro mang'eny to pod achiel nyako macheni agai
topic ni lach ok wabitieke gi sani wabiro dhi mbele to gima gigi te kata wawacho gima duong' mogik gigi ok nya timore te so long as nitiere adieri kibedo ja adieri weche mag sude gi ji chendo gi ok bi bedo ineno mane gima duong' ka eri tanyisi ni aheri to imbe kiyie beda ja adieri nyisa ni amba winjo ka afil gimoro kokiera wacha ni jama is not wane kaka weche gi dhi mbele to kapok watieko jawinjo par ni wabiro ni kaka Desert Mamba Productions wayudore e mbui kumora mora ma ni manywa YouTube, Facebook, TikTok, miero cha Instagram, Twitter. Nyarugura dot iluonge ni Twitter. Twitter. Iluonge ni Twitter. Yes. Iluonge ni X. Wabiro ni ibiro yudo kaka Desert Mamba. Tinda. Iro kama. Topic ni bo. Ini donjo personal. Ye na ura ya ngade. Topic ni wabiro dhigo nyime. Ka wayudo time. Tim mana kete Desert Mamba ka ibiro yudo weche gi. Weche gi affect wa. Gigi wapitia kaka wadhano. To gigi kokwa wuoe to gibirumo. Koro wadwani wabeda kaka wagombaka kaka wagoeni. Kindimbe bedwa chikno mana iti kendo wagombo ni gimora mora ma in go comment mora mora ma idwani watimni kaka Nyarubura wache cha iwache kana oto wan kaka DMP wan duondi mwandu ni kod pachi to bende dwaro mari etijwa